Johala e boma ma Nairobi kwano lala makore lach kaluwore kod ng'anyo manyotimore odiochieng' manyoro moweyo ka mwandu mathoth owang' ka dukni moko to nyokwal mwandugi. Watudore kod ripota marwa Lydia Okeyo manie boma ma Nairobi mondo olernwa chal mar ohala. Watudore kod Lydia e yor simu. Lydia, iriyo nade nyaka sani ka intiere boma ma Nairobi? Inyalo nyisowa ni tudri kodwa ka intiere kanye odiochieng' ma kawuono kata gi sani, to nyaka sani johala giywago lal maromo nade kaluwore kod mwandugi manokethore odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo. Lydia. Hello, Joyce, awinjo achiel kachiel ka antiere chinjwa ma Nairobi seche gi antiere ei boma kwani wantiere buche Sunbeam kama bende ne nitie lal manotimore. Wadonjo kanyo sani ang' wanyisi kora Munga Jwang' kaka ang' ne weche go bedi wadhi temo manyo jogo ma bende gin weg dukni mantiere kanyo. Wantiere kod kwan mag oganda mathoth kaluwore ni Sunbeam en achiel kuom kuonde timo ohala moriwo oganda mang'eny, omiyo en namba mathoth ma bende ochokore kae ka bende gichopo mondo mi ging'i anena chal mar gik moko, lal ma bende giyudo. Chien kacha ne wasegoyo mbaka gi moko kuom weg dukni, kata kamano nitiere moko ma bende ne otamore wuoyo kodwa e simu kagiwacho ni gionge kod thuolo mar twak gi jofwambo. Nwakalo e supermarket kata duka maduong' mar Carrefour mantiere but City Hall kama bende neno wang' kata mano dukano noto, kendo jogo nyisowa ni onge gimoro amora mantiere modong' ei duka ma kamano, kaluwore ni jogo mane ng'anyo nodonjo e dukano ma ochoko gik moko te manolalo kendo dhigo ka jo arita ne onge gimoro amora mane ginyalo timo, kaluwore gi kwan mar oganda ma bende noyuoro kanyo mane biro kanyo ni ng'anyo, kata kamano nolokore koro ting'o mwandu kendo dhigo. Bende wayudo thuolo mar neno kar uso chiemo ma KFC ma bende en kambi ma bende iyudo e pinje maoko. Pachoka bende wantiere gi moko, kendo nyalo paro ni josiasa osebedo kawacho ni rawere mang'anyo sani kutieko ng'anyo to thoth gidonjo KFC gichamo gweno koka ang' gidhi ot, ka gitemo wacho ni mao gin nyithindo mokia gima timo kendo gin joma odak e ngima maber. Kata kamano wayudo ka KFC no nokethi kendo Joyce onge gimoro amora modong' e iye. Ginyisowa ni chiemo mana gikano, mago mano owinjo bed ni agitedo odiochienge mabiro motisi ni stock chiemo go duto oting' kendo dhigo. Mago mano osetedi mano oseikore mano owinjo bed ni giuso, jong'anyo chamo duto modhigo, eka bang'e gichako ting'o mwandu mag timo ohala. Kama oting'o fridge noting', kama oting'o gino mabende imure chiemo kata microwave, mago duto nodhi. Omenda mane gintiere godo be nochok te. Kidonjo kuonde gin kuonde ma inyalo buok ka be adieri wantiere piny Kenya kaluwore gi kethruok motimore e kuondego ma bende time ohala. Nitiere kama iuse chiemo bende motisi ni Picasso ma bende wanyalo kadhe kaka jofwambo. Waromo gi jago ma bende ochung'ne ohala ma kamano, temo twak kodwa, nyisowa kit lal ma bende giyudo kanyo, to kata mana kijiko ne ok odong', ka jo ng'anyo ne loko nyaka moko gipuko nyaka chiemo kane giseyieng' koro gipuko mondo mi giting' sufrieche kaachiel kod sande mano odong' mane nitiere e dukano. Gima bende makodho king'iyo dukni machalo kata kuonde ohala machalo Picasso, nyaka kombe mibede gi jo ohala gi jogo ma bende jong'iewo, nyaka mesni michieme no oting' duto, onge gimoro amora manodong'. Kata iyudo ka ne gimuko nyaka kamera kata picha ma bende mako tipo mar jo ohala ma bende mako tipo mar jogo donjoga e kuonde miuse, ma bende thoro ket gi jo ohala mathoth e kuondegi mag timo ohala motisi ni CCTV. Mago duto ne gimuko kendo gideo. Kidonjo onyalo chalo kuma ne pok ji obete kata kuma ji pok obede kuom thuolo malach kaluwore gi kethruok kendo nywandruok mantiere kuondego. Wadonjo nyaka moko kuom jikonde mowinjo bed ni tede onyalo rwenyi kiyudo ka tong' gini opuki kanyo. En nywandruok ma ok inyalo yie ni in kuma ne odiochieng' manyoro ne ji tiye kendo ne ji chieme. Bende wanyalo twak gi laktar mar kama bende nokethi motisi ni veterinary doctor. Ne gintiere kod duka miuse yedhe mimiyo chiaye kata mimiyo jamni. Gin bende ne giwacho ni kata obedo ni ne giparo ni maybe kuonde chiemo ema ne inyalo kethi, kata kamano jo ng'anyo nochopo nyaka ei duka miuse yedhe mag jamni
giting'o nyaka yedhe mag jamni mag idhigo, kendo kichopo kanyo tiyudo komuk gimoro amora, omuk glese. Kata kamano gitemo wacho ni achiel kuom gigo ma pondo ne gichich ni gimomiyo ne jong'anyo donjo irgi ne ni nitie seche mane giloro dhoudi kane giluoro kuo ma kamago mondo kik timre. Kata kamano nogik sama koro obila ne nyisogi mondo giyaw negi gidonji mondo mi gibatia gas ka gintiere ei duknigi kata e veranda mar dukane. Kane jong'anyo neno nyisogi ni obila to yiene gidonjo. Kata kamano wan kaka jong'anyo to kare koro wan wadonjo gi thuon mondo mi wang'i ane ni tutimo ang'o kae. Kamano ne gidonjo ma giketho kanyo Joyce. Omiyo en kethruok ma mako dhok kendo kelo kuyo ahinya. Watemo twak kodgi ka moko bende wacho ni gisetemo twak gi jogo ma bende chiwo kumba ne ohelni ma sirkal mago matimo insurance mondo mi gibi ging'iye kethruok ma kamano. Giwacho ni ok ging'eyo ni karang'o ma gibodok ewi tiendgi kaka ne gin. Kata kamano gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo winji oganda jo Kenya nikech gintiere kod luoro ni ohelni mamoko dhi bedo kod kethruok machal kod mano ma bende noneno odiochieng' manyoro kinde mane oganda ng'anyo ka pingo paro mar chik mar omenda. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo odogie piny ka giwacho ni wach manowacho motenre kod jogo manodonjo ng'anyo nitie seche manowacho kanyo ni nitiere jokuogi kata jonjore moko manodonjo wuondre ni gin jong'anyo to timo timbegi. Atemo dawo dhoggi mondo mi wawinje ni to dipo ni nitiere jonjore to gin mana nyithindo mane ng'anyo motin Gen Z matindo tindo. Giwacho ni onge jonjore manodonjo, gin mana nyithindo manitindo ma ng'anyo kendo kaluwore gi kit mwandu mane gikawo. Nitie kuonde ma ok ne gikawo frij to gidhi gikawo gas ma bende frij no tiyo godo. Gitemo nyisowa ni nitiere ng'eyo mane gin go, lony mane gin go, nitie kaka ging'e nyaka gonyo CCTV kendo gik mane gikawo gin gik mabeyo beyo. Iyudo ka nitie safe kata gino ma bende ikane omenda, mago duto ne giting'o to ne gitemo yiero achiel kuom duka moting'o Meda Restaurant. Jogo mabende watwak godo wacho ni ne gitemo giyiero gik mabeyo beyo, ok ne gitemo ting'o ating'a gimoro amora. Kata kamano ne en kethruok ma bende nyaka sani giwacho ni ok gin kod ng'eyo ni ma biro bedo nade. Ni to bende gibiro dok ewi tiendgi kendo gitimo ohala mana kaka ne gisebedo ka gitimo. Gitemo wacho ni wach ma kama koro kelo kethruok kendo nitiere oganda mathoth ma koro onge kod tije. Wadonjo kar gago mar Meda wayudo ka jotije obedo piny. Erokamano ahinya Lydia. Monang'o sia bende koro yudo ka ohelni bende dhi kale mateke pacho ka chima pacho ka bende ok ni makare. Kumano Joyce pod wantiere boma Nairobi ang' wait ni kora mga juange odhiambo wechego mag ang'ichwelo kachiel gi wechego mag oimore ka bende ang' wamigi kuku mag weche jende kod keso motimore e buore Nairobi ahinya to ne jogo ma johala. Erokamano